Romo mar jotelo mawuok masawa mar Kenya mong'ere kaka Limuru 3 oyango jatend piny machon Uhuru Kenyatta kaka jaloso e yor siasa e lo oganda mawuok masawa e romo madhi nyime sani Limuru. Magi owachi e romo madhi nyime Limuru mokelo kanyakla jotelo mawuok masawa mar Kenya kobiro e kinde ma bende pogruok e kind jotelo osenyenyore e lela. Chris Owino nitiere e alworano kendo achiel kachiel Chris Owino inyalo nyisowa ni to kweth jotelo mochopo kanyo gin mago mawuok e duond buche mopogore opogore koso mana kweth achiel mar siasa ma masawa ma Kenya. Chris. Erokamano Milton Ochieng'. Odiochieng' ma kawuono e siasa mag gwenge mag Masawa en odiochieng' ma ing'iyo kod angoch tiang' nikech romo moyiedhi midendo ni Limuru 3 timore odiochieng' ma kawuono. Mana kiselero ne nyikwa Ramogi, oganda jomasawa ni kod chenro margi mar biro kanyakla kendo twak, goyo mbaka kendo kawo chung' achiel e weche mag siasa e kinde ka kinde e historia ma pacho kae. Mae emomiyo gibedo kod romo midendo ni Limuru. Idendo ni Limuru 3 nikech ma en romo mar adek mobag e kaunti ma Kiambu e kar chung' od bura ma Limuru kod oganda jomasawa mar kelo gi kanyakla, goyo mbaka kendo kawo chung' madhi nyisogi yo ma giluwo e weche mag siasa. Romo mokwongo mar Limuru 1 ne otim kod jatend piny Kenya mokwongo mosenindo Mzee Jomo Kenyatta mane otim higa mar 1967 ka thor wach e romo mar Limuru 1 e bwo jatend piny machon Mzee Jomo Kenyatta ne en ni gidhi kod yore mag piny mbi mar jatend piny jalup jatend piny Kenya mokwongo Jaramogi Oginga Odinga mane en kod huma malach e duond bura mar KANU. Koro Jomo Kenyatta kod kweth mag jotelo mawuok e gwenge mag Masawa ne oromo kendo bago romo moyiedhi Limuru 1 kama ne gigoyo mbaka e chenro mar duoko piny mbi mar Jaramogi Oginga Odinga e duond bura mar KANU. Bang'e to higa mar 2012 oganda jomasawa kendo nobet piny e romo mane otisi ni Limuru 2. Thor mar wach e Limuru 2 e higa mar 2012 ne en neno ni oganda jomasawa owuok oko kar romgi mar goyo ombulu ne jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta kod jalupne e kindeno William Ruto kata odoko ni ne gin kod bura e doho mar piny mangima mar The Hague ICC. ICC. Mano en thor mar wach e Limuru 2 ne en jiwo oganda jomasawa mondo owuog oko kar romgi kendo gilut ombulu e debe achiel, ombulu duto ne Uhuru Muigai Kenyatta, ombulu mane okonye bedo jatend piny Kenya e yiero mar 2013. E romo ma kamano mar Limuru 2 bende oganda jomasawa gi duol achiel ne opuodho kendo sidho jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta kaka jaloso e lo oganda jomasawa mano e higa mar 2012. Koro odiochieng' ma kawuono en romo mar Limuru 3 kama thor mar wach e romo ma kawuono mar Limuru 3 en yore mag kelo oganda jomasawa kanyakla mar neno ni giloso kod duol achiel e chenro margi mag siasa kaachiel kod manyo telo ma pacho kae. Mano achiel kuom weche madito e Limuru 3, kelo oganda jomasawa kanyakla mondo gilos kod duol achiel. Nikech mabiro e kinde ma pogruok nitiere e gwenge mag Masawa. Kweth motelne kod jatend piny, jalup jatend piny Rigathi Gachagua mawacho ni kochopo e weche mag pogo mwandu mag piny Kenya, oti kod kwan mag jopiny e pogo mwandu mag jo-Kenya. Mano kweth motelne kod Rigathi Gachagua. E komachielo nitiere kweth motelne kod jatend migawo mar jotich Moses Kuria ma bende ok mor kod kweth mar Rigathi Gachagua. Kaka machielo be nitiere kweth motelne kod jakom komiti mar od bura mochung' ne weche mag omenda Ndindi Nyoro. Mano kweth mar adek e gwenge mag Masawa. Koro kweth mar ang'wen motelne kod jotelo mag Azimio kaka jatend duond bura mar Narc Kenya Martha Karua kod jatend duond jagoro maduong' mar duond bura mar Jubilee Jeremiah Kioni, gavana machon ma Laikipia Ndereti Muriithi. Magi gin kweth ang'wen mate laro gwenge mag Masawa. Koro achiel kuom thor mar wach e romo mar Limuru 3 en neno ni jotelo kod oganda duto mag Masawa obiro kanyakla kendo loso kod duol achiel. Mar ariyo en neno ni oganda jogweng' jotelo mawuok e gwenge mag Masawa odhiro wach mar ni kik kipogo mwandu mag piny Kenya kata weche mag dongruok, chenro mag dongruok kod mwandu mag piny Kenya opog kaluwore kod kwan mag ji ma ok lach mar gwenge. Mano e wach mar ariyo. Then wach mar adek e romo mar Limuru 3 en sundo piny owacho mar jatend piny William Ruto kod Kenya Kwanza mondo oduok piny osuru ma othung'o jopiny. Jotelo moseloso e romoni wacho ni osuru opong'o kor jopiny e kinde mangima to nengo mar ngima to idho malo. Koro gikwayo jatend piny William Ruto mondo oduok piny osuru. E thuolo mokalo romoni gi duol achiel ong'ado ni jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta pod jaloso e lo oganda jomasawa e weche mag siasa, kendo giwacho ni ok gibi yie kod chenro moro amora mar puodho kata gwelo jaloso machielo e lo oganda jomasawa kapod Uhuru Kenyatta pod nitiere. Kaduoko penjo ma ipenja Milton, jotelo mage mawuok e gwenge mag Masawa ma oyuoro e romo ma kawuono? Romo ma kawuono jotelo ma midewo ma oseyuoro en jatend duond bura mar Narc Kenya Martha Karua, jagoro maduong' mar duond bura mar Jubilee Jeremiah Kioni, gavana machon ma Laikipia Nderitu Muriithi, gavana machon ma Kiambu Ferdinand Waititu baba yao, jaod bura ma Embakasi West Mark Mwenje, jaod bura ma Githunguri Gathoni wa Mushomba, manyiso ni onge jatelo moro amora mawuok e piny owacho mar Kenya Kwanza mawuok e gwenge mag Masawa ma oseyuoro kata ma osebiro kae. Kata odoko ni Gathoni wa Mushomba ne oyier kod duond bura mar UDA e riwruok mar Kenya Kwanza, osebedo ka okwedo chenro mag piny owacho mar Kenya Kwanza. Mae momiyo inyalo wacho ni en jatelo kende mawuok e riwruok mar Kenya Kwanza ma oyuoro e romo ma kamano, nikech ok osebedo ka owuotho e twech achiel kod jood bura mamoko mag Kenya Kwanza. Koro jatend piny jalup jatend piny Rigathi Gachagua ma be ni lieko ni seche moko nyalo biro e romo ma kamae pok waneno. Jatend migawo mochung' ne weche mag jotich Moses Kuria ma bende osebedo ka wacho ni ogombo biro e romo ma kamae bende pok ochopo. Koro inyalo wacho ni en romo ma oyuore kod jotelo mawuok e gwenge mag Masawa ma otenore kod riwruok mar Azimio kende ema osechopo e romo ma kawuono. Milton. Erokamano ahinya Chris Owino kuom ripot ma kamano. Wageno ni biro